nade tiyo. Mak mana ni Cleopas gima nyaka wang'e ni kweth mang'eny e od bura ema tayo weche mag sirkal. Gibede gimilongo ni House Business Committee. Matini kata mna chik ma sirkal dwa loso kweth mang'eny no ero majority leader ema nyaka tere ang'owa e od bura. Koro ang'eyo ni chandruok mantiere en ni sirkal ng'iyo ni to ere kaka opposition ang' ne bed ang'owa kweth matero weche wa kata ang' ne chopo ne giyeyo machalo nade. Kata ang' ne chopo ne giyeyo machalo nade. But chik to king'iyo malong'o jok ma ji 14 miwacho ne ni Azimio to dhie Kenya Kwanza gieki giwuok gi dhogi to chik to pod otwegi pod gi ne Azimio. Ka koro walose chik ma pod otwegi kar kacha Professor Kelly kende twak kendo ka irango jogi ma wuok giwuok ka yawacho ne ataro mar chik oganda nigi thuolo mar timo ang'o. Nyorno winjo ka ne wantiere kod Mheshimiwa John Mbadi